to kendo okelo jatendwa miluongo Raila Amolo Odinga. Omiyo ma oken diel lielo kadho ka. Oken diel lielo kadho ka. Omiyo akwau konde muae luoruru mineu. Luoruru mineu. Min magoha manonyuolo magoha. Moiko bieche igem ka. Emomiyo magoha koro waduoko kama min mare bene oikie. Emomiyo wacho ni od meru kata chwer. Od meru kata chwer. Od meru kata chwer. Ten odu. Mane odu. Be unyo gima kelo no. Joge unyo gima kelo no. Game kae. Game onyuolo thuondi. Game onyuolo thuondi. Game ka edag somo. Whatever.